weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Ineno Kala TV. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Nikromogi hie mondo mi warwaki tielo neri mokwongo mano mar Sule Mokinyi kugwin kato kineri market kod maendi en sachiel osekalo kanyo. Ni ya muhimu. Katiba sehemu ya 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya, sio starehe ya watu wenye wako na pesa ama kazi ama uwezo. Kila Mkenya. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa, tuelewane kabisa tukisonga mbele. Tumeweka pesa ya kulipia kila Mkenya akienda hospitali, lipa gharama ya hospitali. Najua bado kuna mahospitali wako na ujeuri, bado wanalipisha wananchi. Mwananchi anaenda pale anapigishwa Kiswahili, sijui. I have lived in this country for more than 80 years. And Your Excellency, I can tell you that the type of energy you have, moving all over the country, jumping up and down, I have never seen any president doing that since I was born. I've never seen. This kind of work which you do to the people is only done during campaigns. Some people might say that you are campaigning throughout. But campaigning throughout is, it's God-given. If it is campaign, I don't believe you are campaigning. What I believe you are doing, you are inspecting development projects, and I see Mar All Saints, Bumaniri Manairobi, Bumanero Manairobi, Mar All Saints, Bumaniri Manairobi, Bumanero Manairobi, Manokin Mahrumo Moro Mar Nonovich, Magbajet and the Colodinim, Manokin Mahrumo Moro Mar Nonovich, Magbajet and the Colodinim. Regarding the Corvation market called Mago, Mago Bene Coro, Tulugo Seru, Moko, Malik Mokajet, and Pain Migos William Ruto, Kumtio Marach, Koda, Atakogweko, Mago Mago Bila Pacho Kaindi. Moi hakuvamia kanisa ndani. Moi hakuvamia kanisa ndani. Hata Timothy Joya walimpiga nje ya kanisa. Hawakuingia ndani ya kanisa. Hata Timothy Joya walimpiga nje ya kanisa. Hawakuingia ndani ya kanisa. Tunashindwa, iko shida gani William Ruto? Wewe ulikuwa unatembea na Biblia kila pahali na kusema umeokoka na kuimba nyimbo za Kristo. Imekuwaje serikali unaongoza wewe umepatia Murkomen nafasi? People will emulate those who are funding them to grow and to become usable citizens who are going to give Kenya a name, not in a bad way, but in a better way. We want to urge the youth of Kenya to desist from being used. This country belongs to you. What you are called and paid to destroy is your very own. It is your future. It's the future of your children and your children's children. Let us all say William Samoei Ruto mabede higidhi aloka jamnero mabedo setemo kendo jolo piny Kenya ogolo kang moro kadhi machielo. Jotelo goeko mabede ne wuoyo e gwenge goeko mago e county noero mano Narok kane gichwalo weche goeko mag tieno mar thieth. Modi rais amechukua vijana 70 wakapewa 20,000, 50,000 ndio waanzishe biashara ile ndogo ndogo katika ile mradi ya Nyota.
na pia agenda ingine ni ya housing na infrastructure. Tumeona masoko inajengwa kila mahali, tumeona hapa Narok manyumba imejengwa. Jatend migawo mochung'ne jotije piny owacho Migosi Geoffrey Ruku koroto ya tunasema hivyo dugua tumekanyanga chini sawa sawa. Yes. Yule ambaye anakadhirika akadhirike. Lakini hiyo ndio ukweli ya maneno. Kana hapa. Yes. Watu wametudharau, watu wametudunisha. Adu wameendelea kutuona sisi ni ile kazukari ya kuangusha kilo. Our time has come to liberate ourselves. Ichupe bathe gweko makocha. Kumachielo eni jambetre mano mar piny Kenya eriruoko mag pinje goeko ma oko mano mama Ida Odinga ogolo kwayo makene ne rowere ma pacho kaeri ma bende koro to setiegore kendo sebedo koda kalony mopogore opogore mondo miyo ne ni otiyo koda kalony makamago e bero ngimagi makiny kane oloso e nyasi moro mar sidho kondo ne jopuonjre maloyo 70 ma bende koro to ne osetieko tiegruok margi mano e kar tiegruok will just determine the kind of professionals that you become. Institutions are not built by buildings, they are not built by curricula alone, nor by certificates or accreditation letters. Institutions are built by people who pass through them, and more importantly, bende gichwalo chenrogi ma opogore opogore. Jotelo kone wuoye kinde ik mar ojana moro ni Frederick Odhiambo ma bende wuok e gwenge kuma Central Nyadhi Alego bende yande owito ngimane e kinde ng'weje ko mag siasa ma pacho kaendi. Kwayo koro gol ne jotelo ni ka giyie to gitie tuch achiel ma biro neno ni giriwo wi oganda mopogo oganda kotende koda siasa go matindo ma pacho kaendi. Magi eki biro e kinde go eko ma bende nenore ni ojende pacho. Sisi tunakufa sababu ya chama cha ODM. Sitakujenga huko chama kingine na sisi tumekuwa jeshi baba. Sitakujenga huko chama kingine na sisi tumekuwa jeshi baba. Basi sisi tuko tayari kukufa. Basi sisi tuko tayari kukufa. Sisi si waoga. Sisi si waoga. Sisi si waoga. Sisi si waoga. Hata kama mimi nakufa. Hata kama mimi nakufa wenye mtabaki. Mungu akilishe. Kufa wenye mtabaki. Mungu akilishe. ODM. Murudi chini muangalie. La sivyo vijana watakufa zaidi. But sisi naye vijana watakufa zaidi. But sisi naye hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma. Sisi hatutarudi nyuma. Hatuwezi kuwa sisi hatutarudi nyuma. Hatuwezi kuwa kwa serikali ya muungano watch patch. Korikono tigi midongo. Yes, weche mamoko ni moko kuom jodongo kuke gwenge ko mag Ukambani koro to chung kendo nyiso chung margi motegno ni gibiro siro lwedo Laktar William Ruto mane yiero maduong' mabiro e higa mar 2027 kane giloso koro ka jofwamb weche jodongo koro to wacho ni telo mar Laktar William Ruto asking for peace and tranquility in this area so that whatever is being done it is there for the peace of this country. And we ask all the members of the Kenyan community to live. And we ask all the members of the Kenyan community to live as one body, work as one body, work as a team, so that we can have peace in this country. Work as a team, so that we can have peace in this country. Also, we want to thank the government, the plans they have for other areas, because we hear everywhere. Kata gima dine kelo wang' mar Kisumu Bus Park. Yes. Watimo mos ne yawa mabende yudo lit, mabende mwandu gi ne okethre e kinde wach maket kod mano. Reporters mag Ogo Touch kendo giluwo weche go eko ka ng'or mosabiri nyakoro mugiang' ne ng'igi kukune. Itang' mano kelo mach. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori
Ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho, ma e odwa. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho, ma e odwa. Machiegni kendo nyakoro mga kamoro moro mantie okinyi ni eri ma ket kor mind ye mondo mi preoccupied with the tracking down suspected planners of Gen Z protests that the government fears are set for late this month. Iwacho kanyo ni jende moko ariyo kata achije moko ariyo osebedo ka rucho ratich oganda, kata kamano obila odich gimanyo jogo ma bende koro to chano mar bago ng'anyo mag Gen Z pacho ka dweni. Pok omak nyaka sani. Osebedo kodheng'ni tijgi kendo mibadhi ogo tache migawo maket kod mano ka bende wachore ni piny owacho ma Kenya kata judisho maket kod mano osebedo ka chiwo bok gi eki maket kod mano jo oganda mano. Penj maduong' en ni maketo piny Kenya kanya kod mwejwang' ahinya to kotenore mano. Penj maduong' en ni maketo piny Kenya kanya kod mwejwang' ahinya to kotenore kod weche go mag arita kanyakla kod yiero mag 2027. Tiponi kanyo mar jatend migawo mochung' ne weche mag arita pacho ka Kipchumba Murkomen, Julius Bitok, former PS Immigration, kanyakla kod migosi Belio Kipsang, PS Immigration, tikanyo Evelyn Chelugut, Director General Immigration. Julius Bitok ni ano? Julius Bitok is now the PS. Piny kanyo en ni bathema piny kanyo en ni PS Mudhoni urges leaders to keep politics. Piny kanyo en ni bathema piny kanyo en ni PS Mudhoni urges leaders to keep politics out of healthcare. Eka bath kanyo bende Mwadime praises fencing of Savo amid protest. It's the nation mar adek wacho kanyo ni why teachers are retreating from their disciplinarian role. Teachers say they no longer feel safe enough to deal with the cases of indiscipline among learners. Elon Musk trillionaire milestone fueled by SpaceX IPO outshines Kenya's national budget discussion. Citizens faces rise taxes, public debts, pressure, and lightening fiscal realities. Elon Musk ite noero maradek. It's a book ni Daily Nation mar ang'wen en wach mano mipeke ite mokwongo ni Rape Beach. Yes. Kang'ata joins Linda Mwananchi movement. Mane romo manyoro irungu Kang'ata en achiel kuom. Wach Kang'ata ne seka somo kocha koso. Wach Kang'ata ne ite mokwongo. Wach Kang'ata ne seka somo kocha koso. Wach Kang'ata ne ite mokwongo. Oh, it was on the headline. Headline. Yeah. Ite mara uchianye kod mwejwang' kod mano mar abiriyo en Kenya birthrights on auction ma wach ma bende nitie obokadiri mano ma ano tipo kanyo mar Dr. Margaret Nyakango, controller of budget. Daily Nation mar abiriyo pressure mounts on MPs as Kenyans businesses call for finance bill compromise. Businesses and citizens raise concern over higher taxes, shrinking disposable incomes, VAT shift, digital levies, and cost pressure under the Finance Bill 2026 proposal. Itemo chiko kwani en arrest Coons or quit. Sapit tells IG Kanja over All Saints are raid. SCK Archbishop condemns act of violence in public spaces, terming it dangerous trend. He says it causes the worry to all Kenyans because the future of the nation is at risk.
Eka bathe kanyo ni farmers reject county levy on export. Eka kanyo mogik nyakol mondo jwang ng'ite mar 11 and why Julius Bitok is a man under mounting public scrutiny. Anga Bitok ni malakalaka nyakite mar 14 malakalaka nyakite mar 14 nyaka bele kanyo. Ite mar 12 wan gi kama nene kata today in history. Kanyo ni June 15th 1983. Tourism and Wildlife Cabinet Minister Elijah Mwangale tells Parliament that his Constitutional Affairs counterpart Charles Njojo is the traitor President Daniel Arap Moi had earlier talked about. At a rally, Moi had said there was a leader working with foreign power to record Kenya All Saints Cathedral Kocha. Suspected goons scattered post-budget meeting at the All Saints Cathedral. June 12th. Itemara par kod abirio gin weche goeko mago mag patch multiple counties wa rivalry intensifies in Bungoma as Baraza counters Gachagwa's tour. Ibroka othulumari mondo counters Gachagwa's tour. Ibroka othulumari mondo mingi mago eka weche goeko mamoko ni Machakos Kocha and at state warned on fuel crisis. Bomet acute water shortage heat crisis. Bomet acute water shortage hits Bomet sanikoro. Ite mag prarie standard koni nyakol mugajwa ng'en weche mag ohala ka thuolo mar mondo ming'i kapo ni ero weche go mag ohala inyalo go wang'i wach ne chalo nade. Pinje ma oko kocha Iran says no point in talks after Beirut strike. Trump hopeful. Nyaka thuolo mar mondo ming'i weche go market kon mano. Ite mar prarie kod abich wan gi Agajamili kod kwano. Ite nero mar prarie kod adek standard koni gin Rio and Ancelotti says his players were nervous as Morocco hold Brazil. Ite mar 36 yawa magoro lal gora no kanyo Professor Jacob Ogweno Midiwo. Mano wadgi Jacob Midiwo. Kowe kariyo mane mugika. Nikowe tarik 20 dwe mar 6 at his home in Mabinju village, South Game Ward, Game constituency. Zipora watu kod wendo wa Reverend Benson mar kanisa ne Robar Anglican mabino dong yagoni to sani ma nyithindo koro bire pacho ere kaka jalo beto kodgi maka giduogo e school bang juma achiel kama to koro weche mag gine ka kodok chien weche mag to meje makon koro timogi kunde magi timogie to gin tuke magi mabiro mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny Kuruta. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Piny Kuruta orugi mare emomiyo Kala TV. Piny Kuruta orugi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe odiochiengi kod sulwe mokinyi.
Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyena matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi. Ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyena juma mangima. Kawachako kod weche manyena matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi. E futo mar yamo e kor lwasi. Nondo mar oboke, chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa.